Yiero nitiere joma gombo ni gibed gi national government, lakini sirikal mamalo nigi kuonde tich matin mar health, nikech king'iyo katiba mar Kenya en ni ministry kata gin national government en odil gi policies to gi national referral hospitals kende. Wach mar thieth ichiwo gi jo counties, to majority mag jo UHC gi nondik gi mondo gidhi gichiw thieth e counties. Koro gima ne timore ka en ng'uk mane jogi ochako gwenyore godo kane jowagi ndiko. Ineno. To onge gima osekethore. Ing'eni seche mimiya orak ting'isa ni ka gikodi kama kama to nitie ma ema idhi tim. To koro jogi kilokore. Sirikal lokore kodwa, ok gidwa miyo jowagi eki oragni eri. Nikech kane ginyalo miyo orak, to jowagi eki tiyo counties, nikech counties ema gisebedo ka gitiye. Edi higni 5 ma gisebedo ka gitiyo, koro gichiko higni 6. Manyiso ni onge mar omenda ema koro miyo jo county bende koro tamore kawo. Kamano. Nikech kata na kwachako higa mokalo, jo county nonyisogi ni wan jogi eki osebedo ka tiyonwa. Miwaum mana pesa. To ne ok gimiyogi. Ne ok gimiyogi. Nikech ing'eni county be yuago wach mar wage bill. Giwacho ni wage bill gi ni malo. To magi jok ma ne okel kane gionge gi mpango. Sirikal mamalo mane nigi mpango kane gidwa konyo piny. To samoro an bende alaumu jo counties nikech gin bende gitimore ka gima jogi eki pok okonyogi. Jo UHC gi eki kidhi hospital ma level 2, level 3. Sani eri hospitendego mang'eny kabisa olor nikech jo UHC ni e strike. Kaka noketgi ne gidhi gidhiro gi e level 2 gi level 3 mondo gidhi giti kuro. Koro majority mag hospitendego eko olor. To kata ka ok olor gi, service ni piny nikech shortage mar staff ma jogo kreo ginene okelo. Ne wach gomo magigomo ni eri. Koro gin bende ok onego bed ni gitimore kaka gitimore ni eri. Ng'ato kosekonyi nyaka igone erokamano ni ng'ani okonyi. To ang'o monego bed ni gitimo? Kaka gi jo county pok gikelo effort moro amora mar manyo pesa mondo jogi ondik PNP. Pesa ni wan mwasebedo kwa manye kaka unions. Koro nyiso Gin ni giling